Ruoth paki nyikwa Ramogi, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Aduogo kendo Ruoth oritowa kaendi. Amor ni uketo Ramogi TV. Wantiere ka gi Belinda Adhiambo, nyarge Makala kaka jaloko marwa. Bang'e to wabiro go mbaka e duol gi Honorable Eddie Oketch. Eddie Oketch en senator ma Migori. Wadhigo kode mbaka en ng'wech mar AUC. Kawuono ne gin kar jot mar jatend piny Kenya ma Nairobi kaendi iluongo ni State House. Ne en achiel kuom joma ni kanyo seche mane gisidho Raila Amolo Odinga kaka jalno madhi laro kom mar AUC koa Kenya ka. Koro wadhigo kode mbaka ni bang' mano to koro nyiso nang'o siasa gi laro kom mar AUC. Kik idhi mabor ahinya mane mbaka mwadhigo e duol kidieny mar ariyo. Anto pile kaka nyinga en Trevor Ombija. Janding'o panga Jonyakach Denden Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wane magi weche manyien ma wan godo. I plan to work with you, Your Excellencies, to integrate this continent. You're one people who unfortunately are trying too hard to separate from each other. Raila Odinga oyudo sir mar sirikal e chakruok ayanga mar campaign mare mar manyo kom mar telo ne AUC. Usifadhaike ndugu yangu, tuko tayari. We have great faith in his leadership. Kalonzo Musyoka wuok oko ni odhi tayo kweth makwedo sirikal ka koro Raila keto maino e laro kom mar AUC. We are not going to have boardroom meetings. We are going to be on the ground. And we are asking those teachers to leave those compounds immediately. Do chungo ng'anyo mar jopuonj Kuppet ma kawuono norocho somo e skunde sekondar. Wachaka ne kar jot mar jatend piny Kenya ni sidho Raila Odinga ne ng'wech mar laro kom mar AUC. Koro miye kede ne ng'wech mar lombo jotend pinje ma jokanyo mag riwruok pinje Afrika ma AU. Mondo bi osire kinde ombulu ma ibiro go dwe mar ariyo higa manyien. Raila Odinga dhi laro komno gi jotelo moko kendo adek ma bende nyocha oseoro oboke magi mar laro komno. George Bati miwa ler mar wachni. Bang' ne chwalo obok mage kendo koro sidhi ayanga kod jotend pinje Afrika ma ugwe ne ng'wech mar manyo kom mar jatend kuku mar riwruok pinje Afrika AUC e yiero mochan dwe mar ariyo higa manyien e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia e kinde romo mar 38 mar jotend pinje Afrika. Raila Odinga koro dong' kod ting' mar lombo jotelo mamoko mag pinje Afrika mondo bi osire e kinde goyo ombulu. E kinde mane sidho Raila Odinga yanga e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto koni kweth madhi manyo ombulu ne Raila Odinga dhi nywando jotelo mawuok e pinje Afrika ma ok Kenya kata Afrika ma ugwe kende. To assist in making the case for Honorable Odinga's candidature, I also unveil the Secretariat, which will be led by Kenya's Foreign Affairs Principal Secretary, Horace Sing'oei, and Ambassador Elkanah Odembo. It will also include a diverse membership drawn from 5 regions of the Africa Union. Eng'wejno moyo ayo kwan jochung' ang'wen, Raila dhi piem kod jochung' mamoko adek, kamoting'o mane en jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Mauritius Anil Jayan, Mohamud Ali Yusuf, ma en jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Djibouti, kod mane en jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Madagascar Richard Randiamandrato. E kind jochungo kopogore kod bedo Prime Minister mar Kenya, Raila Odinga bende ma osebedo lemo mar riwruok pinje Afrika, kaluwore ni osebedo jachung' mar riwruok pinje Afrika AU e weche mag dongruok e yore tudruok. Kaluwore kod kaka duol mar AU midendo ni AU Executive Council ne olieko, jatelo manyien madhi kawo kar Musa Faki kaka jakom mar AUC owinjo bed ni wuok e riwruok pinje Afrika ma ugwe, kaluwore ni jotelo mamoko ma osebedo lemono osewuok Imbo, Masawa kod milambo mar Afrika, kanyandwat mar Afrika to ne winjo bed ni golo jalup jakom. Kata obedo ni winjo bed ni pinje 55 mag Afrika goyo ombulu, pinje manyaka sani okum kod riwruok mar AU madipo ka ok ogoyo ombulu e kinde yierono kaluwore kod lwenje mag telo ting'o Guinea, Sudan, Burkina Faso, Mali, Niger kod Gabon. Kama nyiso ni pinje 49 ema dhi goyo ombulu, ka i 49 go jal midhi land jaloch nyaka yud ombulu 2 mag kwan ombulu duto mag pinje madhi goyo ombulu. George Bati, Ramogi TV. Seche ma mano timore, kweth mar Azimio kotelnegi kod Kalonzo Musyoka osiro lwedo Raila Odinga ne laro lemo mar jakom mar AUC. Jotelo ma kaluo ka otelnegi jaod bura ma Karachuonyo Dipo Kuome bende nopuoyo Raila kaka jatelo mosetiyo maber e pachoka kendo koro romore gi wuok oko mar reso dongruok mar Afrika. Simpros Okinda lero no wachni.
Ng'wech mar laro kom mar AUC ogweng'we chayange pachoka kawuono tok jatend piny William Ruto yango chenro mar kampen ne jalar kom mar AUC mawuok e pachoka Raila Odinga. Kata obedo ni ng'ich osebedo kind Raila Odinga kod jowadgi mag Azimio, ahinya tok moko kuom jotelo mag duond bura mar ODM nyuak e tend Kenya Kwanza, jotend Azimio kawuono wuok oko mar yango ni giweyo thuolo Raila Odinga mondo dhi olar komno. Kotelnegi kod Kalonzo Musyoka, jotelo go pako tich mar Raila Odinga osetimo e bero chenro mag tele pachoka. We are donating to Africa and the world our best and most renowned leader. Mr. Odinga's journey as a statesman has always been marked by his relentless pursuit of justice, democracy, and the welfare of the people. His involvement in the AUC campaign aligns with these values and will allow him to champion the interests of Kenya and the African continent on a global stage. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino opako lokruoge mar Raila Odinga osekele pachoka kamoting'o jiwo demokrasia, lokruok e chike ma pachoka e kind mamoko. Wach mosir kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa. He is remembered as an icon who championed for democracy and fought for multipartyism. He is remembered as an icon who fought for the promulgation of the constitution that we enjoy today. We salute him and we thank him for his leadership. Kwa ile azimio la umoja wa Kenya, he has done very, very well. Now we are releasing him. Aende kwa kazi ya azimio la umoja wa Afrika. Amekuwa baba wa Kenya, na tunaamini anatosha kuwa baba wa Afrika. Jaod bura makara chuonya dipo kuome bende okodong' chiene nyiso mor mare ne Raila laro kom mar AUC kowacho ni lony mar Raila ni godo biro kelo ber mathoth ne Afrika. Osetiyo ne Afrika mathoth. Omiyo kata kano wacho ni ochung'. Ok en ng'at moro manyien ma kata heads of state ok ong'eyo. Ok en ng'at moro manyien ma ipimo wachene. En ng'ama osebedo in Africa for Africa katiyo ne Africa. E nyasi manobagi kar jot mar ker kawuono e boma Nairobi, piny Kenya oyango tim mabiro tele kampen mar lombo pinje mag Afrika e biro goyo ombulu ne Raila e yiero ma ibiro tim dwe mar 2 higa manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kata kamano ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka olando ni koro osedonje pap gi tekone duto mar telo ne riwruok mar Azimio kod kweth maketo piny owacho tesri. Maendi bang' ka Raila Odinga nochaka yanga kampen mare mar laro lemo mar tend riwruok Africa men AUC. Jodito mamoko bende mag Azimio kaka Eugene Wamalwa kod Jeremiah Kioni wacho ni Kalonzo nigi lony moromo mar telo ne Azimio. Chris Owino miyo ler mar wachne. Ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso johera mag Azimio mondo yikore ne telo mare bang' ogai mar Azimio Raila Odinga goyo oriti ne siasa ma pacho kae kaluwore gi dwaro mare mar bedo jakom manyien mar riwruog pinje mag Afrika AUC. Usifadhaike ndugu yangu, tuko tayari na Mungu akiwa mbele yetu yote yawezekana. Kumbuka the clarion call of Azimio. Inawezekana. Na pia vijana wetu anguka nayo. Okay, tutaanguka nayo. Kaoloso kod jofwamb weche e bore Nairobi, Kalonzo ogoyo kore ni en kod chia kod lony moromo mar telo ne kweth maketo piny owacho tesre bang' Raila wuok e pap. We are with the majority of our people who expect that this administration will be kept on his feet. In fact, they will see opposition that they have never seen before. I can tell you that. And as you can see, this team is growing. Kalonzo oyudo sir kowuok kuom jotelo mamoko mag Azimio kaka ogai mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni mane owacho ni wuok mar Raila e siasa ma pacho kae ok dhi weyo fuok mar telo e riwruok mar Azimio. The next ranking member of the leadership of our coalition is the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, who was the 10th Vice President of the Republic of Kenya. We have by consensus, and I believe many of us, we have great faith in his leadership, his experience as the second highest ranking leader in our coalition, a very experienced diplomat, a great lawyer who has a clean record. E kor dweni, Raila ne olando ayanga ni odhi goyo oriti ne siasa ma pacho kae
ponono ne okawo kar Musa Faki kaka jakom manyien mar AUC e yiero ma dwe mar 2 higa manyien. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, achiel kuom josiasa machiegni kod Raila Odinga, bende osingo mar dhi nyime kod keto piny owacho mar Kenya Kwanza tesre. Remain behind, we will do that which he would have done if he was still actively participating in politics in Kenya, and that is to keep checks and balances in the excesses of the government. We will ensure, as those who are remaining in opposition, that we fight for Kenyans. Okang' mar lando Kalonzo ka ogai manyien mar Azimio biro e kinde ma duond bura mar ODM pod ok oyango chung' margi ka pod gibiro dhi nyime bedo e Azimio. Jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua bende ne olando chenro mar wuok e Azimio. Bang' Kalonzo Musyoka goyo oporo ni ene ma koro odhi telo ne kweth mobalo kod piny owacho, jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka tiendene dhi romo wuor manyocha obedo ka irwako kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Chris Owino, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni koro osiemo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ma wacho ni nigi tudruok maleng' gi kweth makwedo sirikand Uganda. E kinde mano yuoro nyasi mar sidha yanga kampen mar Raila Odinga ne kom mar AUC, Museveni wacho ni en kod lony manyasani mamiel maleng' manyise ni nitiere kaka tudruok moro nitie kind Babu Owino gi joma kwedo tende ma Uganda. You know, I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu. I always see Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM groups in Ugandans. So I had never chosen him, but now I am choosing Babu. But those are individuals, they are not the Raila group, because I know Raila from the nationalists and pan-Africanists. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni en onge gi sigu gi jalar kom mar AUC men Raila Odinga. Gachagua wacho ni pogruok e paro mane obedo kindgi e thuolo mokalo en mana mar siasa. Owuoyo kane en e yuoro mar nyasi mar sidho Raila Odinga ne chako kampen mare mar laro kom mar AUC. E kinde mokalo, Gachagua yande wacho ni ne oketo ageng'a e kar jot mar jatend piny Kenya kendo Raila ne ok nyal chopo kanyo kata matin. Today, you are going to unveil the transformation of the Right Honorable Odinga from a national leader to an African statesman. And for us in leadership, we have learned great lessons of resilience, endurance, and perseverance. Somebody may ask, why is Rigathi Gachagua, who has before had issues with the leadership of Raila Odinga? As a truthful man, I had nothing against him. It's only that we were competing for the same position between him and my boss. Now that he is going for a bigger seat in Africa, all of us, from the president, I, and the rest of Kenya, are behind him. And the Right Honorable Raila Odinga, as a man who listens to the ground, let me confirm to you, I've listened to the ground, and all Kenyans across the political divide, across communities, are in support of your candidature, and we wish you well. Doho mamalo chungo ng'anyo mar jopuonje bwo riwruok mar KUPPET kuom kinde. Maendi bang' duol mandiko jopuonj TSC chwalo ng'ur e doho mar kwedo ng'anyono masani koro donjo odiechieng' mar 2. Doho yango ni ng'anyono ochungi ka irito bi winjane bura ma ochwal gi TSC ma winjore otimre tarik 5 dwe manyien. Maendi timore ka tend migawo mar somo to wacho ni piny owacho osechiwo kwan omenda maromo bilion 13.5 mabiro konyo chulo osara mag jopuonj kaluwore kod winjruok mag dok e tich kata CBA mariko omenda mar 2021 nyaka 2025. His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto announced that the government will employ an additional 20,000 teachers by the end of the year
to ease the shortage of staff in public schools. The government has also provided 8.7 billion for the conversion of the intern teachers to permanent and pensionable status in January 2025. So the 46,000 teachers are on course to be confirmed permanent and pensionable status by the government, and hopefully we'll be able to complete this by January 2025. So they should not be having any anxiety over whether or not they are going to be confirmed. It is our responsibility, and we are looking forward to confirm them. We are just working through the mechanics and the process of ensuring that the resources are available for them to be confirmed. Yepo mar sikunde sekondari pacho ka endi mano winjore yawo yanga kawuono bedo gi digni ma endi kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj to koso bedo gi winjruok gi duol mochung'ne ndiko jopuonj pacho ka miluongo ni TSC. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jopuonj to manie bwo riwruok mar KUPPET ne obago ng'anyo e counties mopogore opogore kaka yo mar sundo piny owacho mondo chop dwachgi. Skunde sekondar ma pachoka mariko winjore oyawa yanga kawuono ochakore kidam kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj ma e bwo riwruok mar KUPPET. Ma kata bang' duol mochung'ne ndiko jopuonj pachoka TSC chiwo chik ka ginyiso jopuonj mondo chope skundegi. Na tunashukuru walimu kwa kukubaliana na mgomo, wakae nyumbani mpaka tupate pesa yetu ya CBA, tupate promotion yetu. Wale walimu wamestagnate miaka mingi wapate promotion. Medical scheme yetu iangaliwe tena, iache kuzuburiwa. Jopuonj owuok oko e bombe mopogore opogore mar ng'anyo kendo sundo piny owacho mondo chop dwachgi moting'o keto e tim winjruok mar dok tich mar hik omenda 2021 nyaka 2025 kod chwalo jopuonj e lemo mamalo e kind mamoko. Ma e chal e skund nyiri mar St. Monica Chakol kod chuo mar Kolanya e boma ma Busia. Ka giwer kendo gimiel, jopuonj ochungo chenro mag somo kendo riembo jopuonj manochopo mar puonjo ka giwacho ni owinjore gichung gi jowetegi. E kaunti ma Machakos nochuno bila mondo ke jopuonj manodonjo e skundego mar riembo jopuonj mane timo ikruok ne chako somo. From tomorrow we are going to be even more vigilant. We are not going to have boardroom meetings. We are going to be on the ground, and we are asking those teachers to leave those compounds immediately. Otherwise, it will be very, very bad for them tomorrow, because we know them. Komachielo, e chuny boma ma Kisii, jopuonj owuok oko korwako tisedegi maratong' kendo bago ng'anyo nyaka e apisi mar duol mandiko jopuonj tich pachoka TSC. Kata kamano, arita to ne oridi e skundego. Chal makama bende ne one e counties mamoko pachoka kaka Wajir, Nyeri kod Laikipia, kama jopuonj nowuok oko mar chwalo dwachgi e apisi mag TSC ka klese to dong' nono. We are demanding the confirmation of the GSS interns. We are working in the same environment, same number of lessons or workload, and we are not paid enough. In fact, it's a stipend, not payment. Jonyuol ochiwo pachgi ka giwacho ni ng'anyono orocho chenro mag somo kendo giluor ni biro kelo hinyruok moloyo to ne jopuonjre ma ikore ne timo penj maduong' mar KCSE. Kusema ukweli, watoto wetu wataathirika na mgomo wa walimu kwa sababu ya mgomo wao wa kutaka nyongeza ya mshahara. Kulingana na vile tumeona ama nimeona binafsi, watoto kuna psychologically walikuwa prepared kukuja shuleni ili waendeleze masomo yao kwa muhula huu wa 3. Na wakati huu ndio wakati wamejiandaa vizuri, ili wasipopata mwelekeo wa walimu itawaadhiri katika masomo yao na wataweza kufanya vizuri katika muhula huu. Magiduto timore kata tok 10 migao mar somo kwayo riwruok jopuonj mar KUPPET mondo chung ng'anyo mar neno ni chenro mag somo odhi nyime makare. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e yo moro machuok waduogo weche manyien pod wantiere kaka kidhi mabor ahinya. Ramogi TV chenro mar duol neno maler la kisama kendo asiro jakom Raila Amolo Odinga mar atari kuom jatend AUC ma Joe Dundo mtu kubwa size ndogo. Raila oromo gi komno ma Pastor Mondi otiche mar gemo nyinyorero kamano ahinya. An Lawi wuod Adori kan rinya neno Ramogi TV yo maler wa mor gi kaka chenro mar Raila dhi. Ero kamano ahinya. Mosna mama na Eunice oko Obuogo, nyithindwa Mary, Gift, Jaden, wacho ni en Anolual nyakwaro Obuogo, ka wuok Ulanda, ero kamano ahinya.
Ramogi TV ma Mark aluga japenga chiel ma Bom Center nini yo makare an kuri nyaka gike kama na nya Mark ngosono jo kanyamkago montire godo kanyindo. Neno Ramogi TV ma endi Trevor wan koro wakia gima watime yor school ni nikech koro jonyuol dhi chamo school fees ma Shadrack Ogara kanyo niang kabwai wacho ni gi Beverly Atieno neno kama na enya mosna mama na Eunice oko buogo mano na sesomo neno machielo kaendi mar Bernard Okeyo Samaki wacho ni kaendi nyora kadem Trevor mor gi kaka ukelonwa weche manyien kenda ni kan nyora gi jawo Dalinet gi ngule kangecho neno kama na enya wadhi yue moro machopo dogi weche manyien kikidhi mabora enya. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ramogi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda. Wanono weche siasa kod weche mamula jogi. Kawa karo kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere katiche no banda Movie TV. Tugo koro eka iyo chacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende
medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye waketie pilo wacha. Miane ngima nyar Kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Yanga campaign mar Raila Geng wela rolemo mar jakom ten riwruok Africa UC simano time jo mar piny Afrika no kod jotend piny Gabich jotend piny Uganda men Guta Mugabadi Tanzania Mama Suluhu Hassan jotend pinje moko la nyaka giko mar yudo loch Ben ywak kendo e kumbata nyasi mokelo kanyakla kuom pinje mag Afrika e Kenya. Samia Suluhu Hassan, Sudan, Kenya, William Samoei Ruto, Burundi, jatend ma oko ma Rwanda, kanyakla jatend Uganda, Excellency Yoweri Kaguta Museveni, e kind jotelo mamoko. Odinga makoro ne nyono ka winji nyakwadha kurwako lewni manyiso nyadhi mag Afrika, ting'o bade kendo fwayo kotene kod min ode Mama Ida Odinga mane ochopo mar Odinga mane koro nyiedhore liudu ne apedha mochomo telo mar Afrika. E kaka okang' mar sidho chung' mar Odinga, jatend piny William Ruto oredho koke mar keta yanga ni Kenya opodho chung' mar Odinga ne Ladies and gentlemen, I know Raila not possesses the requisite credentials, but he is also the ideal candidate to lead the Africa Union Commission. Kenya endorses his candidature unreservedly. My selection to be Kenya's candidate is about one man's ambition and to serve the land. Africa kendo kor Martin Wanga ejal makapa ka esechego to dim doguru motwang kod manyido mar jo Africa. The United Republic of Tanzania assures Republic of Kenya of its full support for the candidature of Right Honorable Raila Odinga for the position of African Union Commission chairperson, and Tanzania says Baba anatosha. O kandida Honorable Raila Odinga akwayo ne Raila Odinga hawi maber. Tend pinje mag Afrika thuolo Odinga dwaro biro konyo Afrika e manyo yore mag loko mwandu manie bolo e gera peni to kod keto ma ine tego rita kwe e alwora mag Afrika. Now the African Union is a crucial point because, as Right Honorable Odinga was saying, it is the one which can enable us to negotiate together. A situation of insecurity, instability, unpredictability, and instead of common security and shared responsibility and shared prosperity, we are wallowing in poverty. Tithola kod nyiero mar moro ibudho bende okore mbetie ka jodito goyo badgi piny ewi kit siasa mag Afrika kod lemo mag telo kaka chal ka Museveni kod Ruto kanyakla kod Ole Sogun Obasanjo e gedo Afrika gimomiyo ber mar chokore kanyakla chuma ema piago biro mana gi luya. You have been a person because I am to
I also once upon a time supported Raila Odinga. And I got myself into a lot of trouble. Almost similar trouble like yours. Only that you were prosecuted in a Nigerian court. I was prosecuted in a foreign court. And that you were paid. That's the only difference. Kaka yormi mijingo mar setombolo ne Odinga. Sakir Mayardit. Nyawagi yu kaguta Museveni. O juchumoko malero Odinga. Dhiyombogi Nyalodia. And Djibouti. Of course, I told him, I said, no. When he was about to step down and told me that I should support him, I told him I belong to Bloc of East Africa. I cannot therefore go and vote for you. Africa. Kono kocha seto do mbojo NPA. Lumlo bedo kom mare UC. Walter Mogi TV. Arjot Majatumbe. Nairobi. Wadonjeno chebak tuke ni kocha mara Harambee Stars inje Rato Gwelo jotugo mabiro yuore tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika higa mar 2025 e kindgi gin tim mar Zimbabwe gi Namibia ibiro bagi kind tarik 2 nyaka 11 dwe manyien. Tim mag Gwelo tingo jotugo matugo e lig maduong' pacho ka indi kachiel gi jotugo matugo e pinje maoko kama oting'o Captain Michael Olunga, Joseph Okumu, Timothy Ouma, Eric Johanna, Eric Ouma, Amos Nondi, John Ayunga, John Avire, kachiel gi Teddy Akumu. Stars biro rakore gi tim mar Zimbabwe tukgi mokwongo chieng' tich abich tarik 6 dwe manyien e alap ma Mandela National Stadium piny mar Uganda kapok girakore gi tim mar Namibia piny mar Afrika tarik 10. Tim bende nitie e grup mar Kenya Cameroon. Jaloch pinje duto e piem mag cross country jatugo ma higi ni piny mar higni 20 Ismael Rokito kachiel gi joloch midila mar silver e piem mag Commonwealth Andrew Kipto Alamasi biro tele chako manyo midila otieno ma kawuono e piem mag pinje duto jotugo ma higi ni piny mar higni 20 mibago e alap ma Estadio Atletico de la Videna manoboma ma Lima piny mar Peru. Rokito kachiel gi Alamisi biro rengo e finals mag ng'weye mita 5,000. Kulingana na mazoezi yenye tumefanya, I hope lazima tutakuwa kwa medo kesho. Na tunaomba Mungu atusaidie. Tumekuwa tukitrain na mwenzangu hapa. Tumekuwa wa class kesho. Tutakuwa So we are how they should maintain their pace and finally, God willing, up to their winning. AUC to gi siasa ma piny kaendi bende koro bang' mang'o madhi timore nene kar jatend piny Kenya makar jatend piny Kenya main State House kawuono seche mane sidha Yanga Raila Amolo Odinga koro wadhi winjo to koro en nang'o chakre ka gipango nang'o gin kaka jotelo ma ka gibiro konyo nang'o to koro wach mar siasa dhi bedo nang'o kama matin